Ogai ma kojolo mar Obila Gilbert Masengeli manoyud kod ketho mar buono chike doho koro kwedo ripot mayango ni omayo jang'ad bura Lawrence Mugambi obila marite. Masengeli wacho ni obila go nyoloki ka iterogi e tiegruok kendo nomi jang'ad bura no jochiw arita manyien. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Masengeli bende odagi chiwo pache ewi twech ma ong'adne kuom chayo chik mag doho. Achiel kende tok Ogai mar bar migawo mar doho Martha Koome wuok oko ka ywak ewi okang' mar mayo jang'ad buche Mugambi obila mamiye arita. Ogai mar obila ma kojolo ma itudo kod wach makamano Masengeli owuok oko mar duoko Koome. Contrary to the allegation by the Judicial Service Commission yesterday that the security details assigned to the Honorable Justice Mugambi has been thrown to intimidate the charge, we wish to clarify that allegation were ill-intended. Eler ma ochiwo owacho ni obila manyocha rito Justice Mugambi nyowil ka iterogi e tiegruok bende oyango ni nyose miyo obila mamoko marite. The fact is that it is normal for officers to be taken to VIP protection courses and also change of things. They were not recalled that he remained without security. They were replaced immediately. So that was just an ill-intended cause of alarm. Thank you. Masengeli wacho ni jang'ad bura no mana kaka apisas mamoko mag doho kod jo Kenya mamoko kod ratiro mar bedo kod arita makare. The Inspector General is responsible for the security of all Kenyans. Their status notwithstanding, however, the Inspector General may accord additional security detail to specific persons based on the nature of assignments being undertaken by such a person and the threat levels which their responsibility may attract. Jang'ad buche Lawrence Mugambi osebedo ka golo ng'eto mager kendo masoko wang' Masengeli owuon ahinya to bang' rem chopo e doho nyadibiriyo mondo ne mi oduok penjo ewi lal mar jo Kenya adek ma chichgo obila nolalgo. Nyori kosemiye twech mar dweche 6 e jela kaka kamano en kod thuolo mar chwalo ywak e doho ewi ndalo 7 kochakre odiechieng' manyocha ne ong'adie burano. Ewi wacho nogono Masengeli nodagi loso gi jofwambo ewi chung' mare e wachno. Mambo yaliyo kotini hatuongei kwa mitandao. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Miyo moro e kar dak ma Mukuru kwa Njenga ywago lal